Johala kaachiel gi jodak e chiro Manyawita e ward ma West Alege sub-county ma Lego songa obago ng'anyo mamuol ka gikwedo medruok mar nok mar arita e gwengego. Koteleng kod jagoro e chiro Manyawita, jodago ywak ni nok mar arita osebedo ka medore, wach ma osenyayo nek mag oganda kaachiel kod lal mag mwandu mathoth. Giwacho ni kapok giko mar higa mokalo norumo, nitiere miyo manonegi ka dukni mathoth ne okwali mwandu kata bende ripot ma kamago osebed kichiwo ne obila. Gikwayo mondo otim nonro mapiyo mondo gidhi nyime gi tije magi maonge kod luoro. Jogo na simu saa 12 Nyawita rach. Nyawita jogo monjowa ta penjo ni to omonjowa gikwalo dukni to yiena ni gikwalo dukni adi ariyo ni mari gi mar beti tawuok kata biro ka ayudo ka dhojo ya otur gik moko kwal gik moko oge odhi. Ywak na en mana mondo sirikal orange kaka dikonywa diritwa nikech mage ka konyrokwa nikech gigo okwa kaw giga gi pesa waholo giga loan makta no ywegi no gin ga gik loan. Askari an kaka jagoro mar chiro ka askari nogona sim saa 5:30 Nyawita kendo obedo attacked gi jokuoye to no penja achiel ni ere uka police patrol gi uniform kose jokuoye kwelo gi uniform because they were ready to break the same door konyo gi break ni kane askacho attack gi jede kuom gi noringo gi orini mane ni e uniform mar police according to askache mane oneno gi mane oriembo gi. Ng'ata achiel ni askache goyo ka donjo go i gweng kacha koro kwang'eyo ni uniform gi askache ma Kenya gi gin makle jokuoye tiyo kodgi kwelo kodgi kose askache makwalowa koro ywak en ni wabe wan jo Kenya sirikal mamalo mondo ng'iwae